buildings, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom lipodno kawadhi nyime ni sirikal koro chako nonro ewi chenro mar ndikruok mar Worldcoin ma imenye tong' wang' ji gi singo mar chulo gi omenda. Ote ma ochiw gi migawo mar arita kod matudruok elo nyasani oyangore ni chenro ma Worldcoin ne odonjo pacho kaendi kendo ma Orak mare ne omii kambi moro motelne gi Jokenya moko ariyo mani kod tudruok gi joket mwandu mowuok e pinje ma oko. Jokenya ma ofulo nyigegi ni e chenro no oriwo Emmanuel Otieno kod Rael Mwende. Sirikal koro chako nonro kendo manyo matut ka bende chenro ne oluwo chik kod ka bende en kod midhiero ne nonro mar oganda kod ngimagi. E ote margi migepego ofwenyo ni chenro no ne onge kod lesen mar tayo chenro no. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne osingo ne od bura ni nonro no biro fwenyo adiera. And so when an issue like this comes out, we start asking ourselves where next, and where could be the next trouble. That's why yesterday when we had there people, for example, harvesting data of Kenyans the last 2-3 days, we stopped that activity. Jatend piny Kenya William Ruto puodho mbalariany mokwongo